Doho maduong' mogik pacho ka owito oko ng'eto mar doho mar Aywagra kendo tielo ni chik mar omenda mag $23 ne od bura okalo kaluwore kod chik. Ma omedo mana nego chuny oganda Jokenya kendo koro sirikal biro dhi nyime kod ng'ado omenda mag udi ma nengogi ogore piny e chik mar omenda mag $23 ka doho maduong' oko ni pach jopiny ne okaw e yo makare kaka chik dwaro. Walter Nyambaga nigi mathoth. Tarik 2 dwe mar 8 Jokenya nomong'o nyiero bang' bedo kod fung'ruok kowuok e doho mar ywagruok mane owito oko chik mar omenda mar 2023 kolero ni od bura ne okalo paro mar chikno ataro mar katiba ni mar pach japiny ne ok okaw makare. Kata kamano, Jokenya kawuono neno mudho lwet doho maduong' mogik pacho ka bang' jong'ad bucha biro kotelne kod Martha Koome wito oko ng'eto mar doho mar ywagruok kendo golo ng'eto mayango ni paro mar chik mar omenda mar 2023 ne od bura okalo koluwore kod chik. Jong'ad bucha birogo okone pach japiny ne ogwel e yo makare kendo ne jo od bura luwore kod chenrono moro bang' moro ma ok gichikore kod chenrono. Kata kamano, e doho mar ywagruok to ne owito oko chik mar omenda mar 2023 bang' fwenyo ni pach japiny ne ok ogwel kendo oketie tim kendo ka pach japiny ne ok okete yo ma oyanga. Doho mar ywagruokno bende ne owito oko chikno kolero ni fuoni mag chikno oting'o choko mar osuru mar udi e bwo loch gwenge kendo mulo counties. Kata kamano, doho maduong' ne okeno wiye ne ng'etono. Bende doho jiwo jo od bura mondo oket thuolo chenro mar kawo pach japiny kendo neno ni chenrono obedo man thuolo ne japiny. Gimedo ni kawo pach japiny mondo tim kendo ketie tim kinde ka kinde. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.